ka ngwarango kaka pesa notigo e kinde campaign e yiero mokalo. Ombulu ok nyal ga nyiewo go pesa. Winja. Pesa ng'enyne tiyo e structures, facilitation. Ombulu ena nyodho ko matin. Or pikipiki ng'ato biro mondo neni koa kama bori kona erokamano kuom biro. Obiro ipidhe wach oago. Wach nodoko dhano. Lakini ok ogine nikech king'iyo kata piny luo. Ka en idwaro Ombulu tidhi ti gulo pesa timiyo baba tikon baba miyo tiko nini. Koro kata jomodong' go koko. Onge okwago 6 piece kia ng'ato samo donje e booth. Toko 6 piece to wuok so kono ochunwa. So ka en idwaro nyiew to onge tiende pogo jopiny idhi pogo wuon party ma dominant to me. Emi winjo ka koro osiepa soba chache koro mondo ogeng' wich kuot. Owacho ni party loyalty. Wayiero party loyalty kondo loyalty ni umiyo 700,000 votes. Nyoni inde piny luo. 700,000 nindo nikech mirima. Kata mna sani wachae miwinja en mna mirima. Mirima mane inyalo tieki mna bai. Kone madam ne madam. Weche waneno katek wawinjore gi jogi ne kari kae wamiyogi. Koro iwinjo nyathiwa ling' immediately ma wakaw gini. To un ma un CS un ma un wedeo to jatelo mako badi to dhi e constituency to kone jin winjo ng'ane tange ne were kendo nyange no dwa yiero madam Masi kendo ma yudo ako uru giri mwa chako yudo karuto. Sounds like whether you are money you are Kamasi gere to the cry the heaven kato job ma inage dim state sasa kodi ibe you again. So going forward money you need and a lot of it to be